waketo polisi oketo wakendendo kwa requirement mar sirikal kendo sirikal dwaro nyakwa ka okumba tan pok no chula mani winjo koya dho jo hala kata wiga piko moko jo insurance bende wacho ni samoro ok gichiw nonro makare amonjo bed ni timo mondo mi gol to makama los kindgi mondo bed makare ere ting ma insurance ntiere godo mondo mi ginene gichiwo puonj samoro ja piko no kia kata ja ohala no kia ni ntie gimonjo bed notimo koponi kinde osudo diponi weg okumba ok chiw puonj makare ne oganda koso diponi oganda ema ok chopir jo okumba mar yudo puonj makare. Erokamano Lydia. Jochiwo okumba timo maber sana mondo ginyis ogandawa exactly kaka okumba tiyo. To okumba wan go mopogore. Koro yudo ka sida obetie to ng'acha ka ne en go okumba on ong'eyo ni obedo covered. Kare yudo ka mano kawo no opogore gi cover mano owinjore konye. Example, Lydia sani king'iewo mtoka mi kawo ne comprehensive cover, God forbid in ok ibedo covered. Kopo ni accident omaki ma mtoka ni okethore kata yudo ihinyori, ibiro biro kuom jo okumba mondo mi samoro thiedhi, mano ok obedo covered. In kaka wuon mtoka ok ibedo covered. Koro inyalo yudo ni jogo ma complain go samoro ni ohinyore, no winjore okumba ne ni time nade konye. To samoro ng'ani jathuro ni nokawo mano okumba mar pikipiki mare, noko kawo mar dende. Koro wan gendo okumba masami se kawo samoro mar pikipiki mari, wan gi personal accidents ma kisami se kawo mari ma pikipiki dengech sirikal dwaro ni mondo mi kawo mano dhi nyime mondo mi ng'ene in important maloyo pikipiki ma mikete ndara imbe dhiyo ikaw mari. Koro sama in gi pikipiki gi cover mar okumba mar pikipiki to in gi mari maka gimoro timore tiyudo kaka jochiwo okumba dhi konyi e yo ma yot. For example, yudo accident mari ni kawo ni mana pikipiki in mi inyori, iwacho ni chan gi insurance wadhi mondo jo insurance ochula. Dhi bedo matek nengech cover mane okumba mane in godo cha ok en mar dendi, nen mar pikipiki. Koro sama ikawo okumba nyaka ing'e gik ma okumba ni biro timo sama in gi sida. Mane momiyo jo machiwo okumba miyo jogo gimoni policy document mondo mi gisom ging'e gik ma nitiere. Masama sida omako jogewa odhi kong'eyo ni maa tidhi chula, jo okumba dhi chula. Koro apan mane gima miyo disconnect moro bede kind raia gi jok ma chiwo okumba. Yes. Ere gima owinjo bed ni ja ohala ng'iyo kapok oyiero kambi modhi kawe okumba? Diponi nitiere huma mako winjo kata okuongo wuoth kende odhi ong'e, gin ang'o gino owinjo bed ni ong'iyo mano ni oyudo kambi makare mokawe okumba mare? Lydia nyanyisi ne 90% ma kembe ma chiwo okumba gin kembe manyalo mabiro chudo kaponi sida otimore. Ng'eny kembe gin kembe mabeyo ma ko gibedo license ni mondo mi gi trade gin tiende ni koro nyaka to gichul ng'ato sama sida omake. Koro inyalo dhi e kambi moro nikech strength be pogore, ngufu pogore. Nitie kembe moko man gi ngufu madongo matek, to nitie kembe moko manie diere, kembe moko mabene piny. To koro yudo ka jogewa iwacho ni samoro gima yot samoro bedo ga matek saidi. Giwacho ni we adhiye moro ma bet cheap cha mondo mi akawe okumba ni. Koro yudo ka samo dhi kacha cha odhi e kambi ma oonge gi nguvu ahinya manyalo chulo claim kodonjo mang'eny. Iyudo ka gin a bit cheaper, to kopo ni odhi e kambi moro ma samoro bech okumba ni malo ma samoro ng'enywa oluoro, to kopo ni sida otimore ni tidhi yudo ka gikonyi mapiyo maloyo kembe moko mane ma cheap. Kuong ing'e ni nanga gimi uso nani ogona go siling 10, to jok moko the same thing gona go siling 4. Ang'o momiyo nitie pogruok mang'eny kama?
Koro imbe samikao nyaka ing'e kambi mikepeni, tim uchunguzi mari mi ng'ene kambi ni en kambi maber. Mana kaka nyawadwa wacho ni kembe lore, koro yudo ka nitie samoro kambi makedhie tiyudo ka oko kaa history margi ber, iyudo ka claim magidonjo ni to gisetimo nade, gisechulo, donjo ni to gisechulo. Mano nyaka imbi tim uchunguzi mari mi ng'ene jochiwo kumbagi be gimbe gichudo kapok ikawo. Mang'eni kumara mara oko kanyo mantiere ma ok wanya wacho nyinggi, nitie kembe ma kao time mondo mi ok kapok ochudo. Koro wakwayo jogewa ni imbe kapok ikawo okumba temie penjo jirani kata ng'at ming'eyo about kambi midhi kawo godo okumba ni. Yes. Ang'eni moko paro gi osegol winda ntiere ng'a pinyo ni oyudo ajali to en go kumba, ang'o monjo bende temo mokwongo? Sami yudo ajali to in go kumba. Mokwongo ing'e ni ajali ni beluore ni en ajali mane. Wan be go kumba mopogore opogore. Miya achiw ranyisi, maybe ng'ato yudo ajali gi mtoka. Sami yudo ajali gi mtoka waluongo ni gi dho ngere ni accident. Gimokwongo en ni police biro biro donge mondo mi iyud police abstract kanyo. Kise yudo police abstract onego bed ni gocho ni ka in gi intermediary mora mora manitiyogo matudi gi kambi ni mar okumba, kata inyalo gocho ne kambi mar okumba nono direct. Wan go boke miluongo ni claim form. Koro claim form